Kapurwane motende kod weche mag teko ganda Ramogi Jotelo kod riwruoge mopogore opogore ma pacho ka kwayo sirkal mondo owek teko jo Kenya makwedo sirkal ka gitiyo kod lony mar mbui. Jotelo go wacho ni teko rowere ma obalo gi telo ma pacho ka nyiso picha marach e kind pinje mamoko. Kata kamano, moko kuom jotelo to wacho ni rowere nyaka ti kod mbui e yo makare. Frederico Mondi nigi ler. Seche ma lipode mag rawere ma iteko gi ji ma ichichgo nigi nobila medore pacho ka. Jotelo mag siasa medo golo paro mogwenyore ka nitie maongore gi sirkal kod machielo makwedo sirkal kuom mako jogo ma obalo gi kitelo ma pacho ka. Jalup jatend kweth mathoth e od bura mamalo Owen Baya kod jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji gin moko kuom jotelo ma kawuono okwedo okang' ma sirkal okawo mar teko rawere makwedo kitelo ma pacho ka. Jotelo go dwaro ni sirkal owe thuolo ne rawere mondo ogol pachgi ewi kaka itayo sirkal. Nikiona vijana wanashikwa na hawajulikani wameenda wapi, mimi nasikia vibaya kwa sababu hiyo sio katiba ya Kenya. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wale ambao wamepewa mamlaka DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka, tafadhalini, kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free and a democratic and constitutional state, this country. While we are condemning femicide, because this is a vice that we have to condemn critically, I also want to take this opportunity to condemn the abduction of our young people because of social media. Baya okwayo apisas mag obila ma osebedo ka teko jo Kenya ma obalo gi piny owacho ka wacho ni tim makamano ketho nying piny Kenya. Kata kamano, jatelo no bende okwayo rawere mondo owek loso katunde mag jatend piny William Ruto kod jotelo mamoko ma pacho ka wacho ni mano nyiso achaya ne jotelo go. Lakini mara nyingine ile maneno yanaandikwa katika mitandao, it demeans the status of this country. If we can attack the person of the head of state using funny caricatures and cartoons, including sijui rais amewekwa kwa sanduku, rais amewekwa kwa kaburi, really, do you want to go that route as a country? We don't want to go that route. Jatend chenro mag jiwo lony manyasani e gero ochumi Dennis Itumbi to wuok tung' mosuo gi jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji kuom balo gi piny owacho ka wacho ni jaod bura no nitie sirkal kendo kar chiwo siem to owinjo ogol paro maber mar tieko weche mag teko jo Kenya. Mheshimiwa, even the issue I implore and challenge you, the issue of ultimatum on 24 hours are good for pressure. But even when I was kidnapped, you being my best friend did not lead maandamano. You simply came to us and looked for me using the police stations, and you ensured that I was found. Frederico Omondi, Ramogi TV.